Machiegni kendo e giko dwe mar auchiel higani, jatend piny William Ruto noyango chako chwalo chenro mar 5,000 mag piny owacho kokalo e yor mbui ne rowere, ma kata obedo ni ng'eny jo Kenya osiso luoro mar ng'ikruok kod seyo mabiro gi tiyo gi kuonde mbui. Penjo en ni bende nitie ikruok makare mar neno ni arita ma jogo mabiro tiyo gi yoregi kod jogo matiyo gi kuonde mbui mamoko oket makare. Dano Londe nogo mbaka kod moko kuom jopiny kendo miyowa siganani. Eka sabich otieno kuonde mag mbui odich. Kuonde moko ji goyo mbaka kendo puonjore. Kuonde mamoko ji loko hala kendo manyo jouso mapok nindo oyuso wengegi. Ni Intel Core i5 4GB RAM. To kuonde mamoko to lokore Sodom gi Gomora. Oganda mathoth pod medo golo paro mopogore opogore motenore kod ohala mar uso del makoro medore kuonde buigi. Ma kelo e penjo oganda gino magitimo gi kuonde bui magin gode simbegi. Konmen mane dwa kona i WhatsApp mane gidwa na orn gi 999 e yor WhatsApp mamondo gi mia loan ma 50,000. To nonwang' kana yudo liel mostly chandruok maliel to kana sayudo ta kone ni pesa man go en okanya romo pesa no okumia kata mna over 5,000 monda logo yorena. Aneno jende ma ntiere gik moko migate mbui ma ok ber kaka riwruok e chwech mar kidachiel. Wan kaka jo Afrika wan gi chikewa mabeyo manoketi kendo magi Nyasaye manomiyowa gi kwerewa ka gibet e gut Ramogi kamoro amora obed ja Kikuyu obed ja Kamba gin gi chikegi. Dhano nyalo biro ka wuondi ni orni ni odwaro ni mondo yani onyalo keto for example onyalo keto picha ne nat ni ko nyalo dwari godo to kare ok en picha ne oyon picha keta picha ma miriambo koro gina gik mayore kata WhatsApp gik mang'eny ma gi post gik moko maricho mok beyo mok mi kata bed moko e yo moro mane kare. E nonro wayudo ni ng'eny ji osekale seyo mag mbui kata kamano ok ging'eyo yore makare ma ginyalo tiyogo e geng'o gik makamagi. Omiyo wakawo thuolo achiel kachiel nyaka Umoja i Nairobi kama warade gi Vera Banis, nyadendi ma hike ni ediere kendo ma osekale achiel nade kod seyo mabiro gi mbui. Vera mane obedo gi paro mar kawo okenge mane kaluwore kod akwede kod ayany mane oyudo wacho ni kuom ndalo mathoth nobedo gi mirima kendo nosiko koywak. Gochno endo koyudo ka imbi yom injori mang'eny ji mang'eny ng'eno osewito kata ngimagi mana kokalo wach mar mbui. Koro mane ende mana omiyo adonje mbui ka okay mokwongo ne ogoya. Koro kosegoya an chon anyalo wacho ni an chon naero ywak. Koro gik makamago na winjo ka hinyo chunya ma koro ing'eni iseshare story ni kar mondo ji o sympathize kodi to goche emiyud. Koro iyudo ka ng'at machielo ywak kaka an naero ywak kabisa. Kasto one thing with this cyber bullies ka giyudo ni nyap ni koro in yaro ywak mano koro ka gidhi nyimokalo. Kata kamano bang' ka oyweyo mbui, Vera nochako puonjo gande yore makare ma ginyalo tiyo godo e mbui. If it is your first time joining this live stream, my name is Vera Banis. E tiegruok achiel motimo e juma, Vera yudo ji makalo 500 mowacho ni puonj mochiwo seloko ngimagi. Ka moko mosekale achiel nade machal kod mare, to chune mondo manygi moyud negi johocho. Chieng' moro nan live. Kaso nyako moro moko e comment section yanya koro ing'ena nyako ni to yanya nango. Koro ing'ena adhita a screenshot her profile. Later ka loro live adhita manye. Tapenje ne to jaber. Ido ka ne nyaluo wadwa. Apenje jaber ang'o makoso ni momiyo na ne live nyoro gotieno ti yanya malich kamano endo. Ni be no kang'e kata ne inyalo manya. Takone ni that is not the right way. Kidwa wuoyo gi ng'ato yani you don't have to be negative mondo kigine ne ng'ato yani mondo in ng'ato. Koro apenje ni to ang'o momiyo ni yanya ntiere yo moro mana sechwanyi godo ni pok te chwanya lakini an gi shida. Kato bedo ni Vera puonjo ji kaka ginyalo kedo gi seyo mag mbui, en gi geno ni sirikal biro timo makorgi mar keto arita makare kuonde mag mbui. Kowacho ni chik mag rito mbui mag Cybercrime Act 2018 sani koro ni chien kendo winjo tim makare mondo ridgi. Kaluwore gi ripod African Development Bank mar higa 2016, achiel kuom mine 5 pacho kae oseroch ratichgi e mbui, manyiso ni atamalo 70 mag mine ok oseyudo alwora makare kuonde mag mbuigi. Dr. Mark Matunga en jalony kendo jakom e komiti mochung' ne rango alwora mag mbui.
Opuoyo chenro ma oseketi mag mbui mowacho ni nyaka sani osekonyo dongruok mag gwenge mopogore opogore. Watemo ng'iyo kaka chikegi nyalo medo konyo jopiny to kod konyo nyithindo, konyo oganda duto, ni kata wadhi e yor mbui ka ere utaratibu mowinjo ji oluw mondo ti gi mbui no maber. To ka nitiere jok madwa biro e wi mbui ka gi weche mag jendeke, ere kaka sirikal nyalo timo nyalo luwogi. Tang'o ma ng'ata matimo ohala e yor mbui, ere kaka nyalo yudo resruok kata konyruok. Kata kamano, omedo ni ng'eny ji ok ong'eyo bugo ma ginyalo donjoe, to moloyo seche mag yudo gigo maywayo wang' e mbui, kowacho ni gisecha kaput mabiro neno ni penj chike mag Cybercrime Act 2018 oket kaluwore gi tudruok manyasani makoro medore gi lony. Mbui kitiyogo ok ochuno ni koro nyaka ibi Nairobi mondo kiyud gima nidwaro mondo mi sirikal otimni. Kamoro amora mintie, ana chula mfangano. Koterne jochula mfangano yo ma ginyalo yudo godo konyruok kuom sirikal kokalo yor mbui, onge ng'ama biro chuno ni nyaka koro mfangano otiek ndalo 3 koro kochop Nairobi kendo koro kochako dogi kotiyo gi pesa mang'eny. Manyiso ni tich manyalo kelore manyalo biro mayot kalo gi e yor mbui manyasani. Matunga medo jiwo ji mondo kik luo tiyo gi yore mag mbui manyaka sani medo yarore. Wira kata piny owacho oseyawo skund somo mar mbui. Wang'e maber ni mbui ni e kuma konyruok nitiere e piny masani kata piny manyasani. Ok inyal dak e piny ni ma konyruok ok owuok ni e yor mbui. Kata mana sani sime ma koro watiyo gi ng'en sime mar kompyuta makalo kata mana e yor mbui. E ma wuoye gi mamwa kanye dala ta oro pesa ta timang'o. Dekoro mano onge. Dekoro nyalo kata mana oro pesa e yor mbui kamora amora. Bas koro en ni kik waluor ni nyithindo kodhi e yor mbui to gibro kethore kata ka gin gi sime gibro kethore kata ka onge. E seche ma piny owacho medo rwako chenro mag tiyo gi mbui e sekta mopogore opogore pachoka, geno nitie ni chike ma ibiro keti biro rito kendo biro jiwo oganda mondo ti gi yore gi mag mbui mamedo chwalo dongruok mapiyo. Diana Ulonde, Ramogi TV, Nairobi. Kaunti ma Samburu